Jack Ranguma olando ni odok laro komno kendo e yiero mabiro. Ranguma noloso gi jofwambo e boma ma Kisumu, ojiwo oganda ma Kisumu mondo mi obi otim yiero ka girango dongruok ma ok mana singo mag siasa kendo ni gichiw thuolo ne jotelo mantiere kod lony. Dong' higa achiel to election. Awinjo ka bishop olamo ni sama bire ni kende sama ber ok olewo. Kamano. And adwa ni jo Kisumu duto ong'e ni sani ber nikech wadwa chako wuoth, wuoth manyien wan gi one year exactly. Higa achiel ni oromo wang'eyo gima en adier gi gima ok en adier. Nikech wadwa ni wadong Kisumu. Ung'eyo be ni ne ong'ad development record na kane achako. Nikech awacho ni emerging political expediency e ndalono. Mano koro ok wadwa ni wadwelie nikech oserumo. Ok en kamano. En gima osekadho koro wang'i ma nyime. Ni kama ne wakose warekebisha to wadhigo nyime. Kamano. Jo Kisumu be niga responsibility ni nyaka giyier jotelo mabeyo mokwongo mosetiyo. An kaduogo ok abi mondo ago siasa, abiro mondo ati. Kamano. Nikech ing'e ni aduogo e tam achiel kende. Tam achiel no, macha natiyo higa 3 to ma katiyo higa 5 momiya, ma ago monindo piny. Gima dipo kothaga matin en ni akia ni gowi nitie adi nikech mano be dipo kochanda.